Chon ne jothum wero to ok apar ni ne wang'eyo gima jothumgo ne wero ma sani eka wawinjo katemo winjo thumego to aneno ka ne gi sendonwa message ka giwacho ni Raila Amolo igalagala. Raila Amolo chuny piny. Nok wa understand ni to chuny piny ni en ang'o? To Raila Amolo igalagala ni to en ang'o? Kanyocha ineno ka Raila Amolo otho, nyo chal mana gima juok piny owuok, juok piny otuk. To ka juok piny otuk momako piny te, mineno ka jo Kenya ywak kamoro amora irrespective of tribe, irrespective of siasa ma gin go. Mineno ka nyo o send a very big message ni e Kenya ka wanyalo bedo ni ne wan gi jatelo to ne wan gi jatelo achiel kende mane nigi gima kisungu wacho ni moral compass. Moral compass cha kenda nyalo wacho gi dholuo ni iluongo nang'o? En e ng'ama ne nigi juok piny manyiso piny kama piny onego dhiye. Omiyo iyudo ni sama ne jo Kenya thagore, ma jo Kenya hinyore, ma jo Kenya tho, tiyudo ni ng'ama kuongo ywak ne en Raila Amolo Odinga. To kane jo Kenya oluor, ma kuma jo Kenya dhiye otamogi, to wuoyi mane wuok koting'o tong' gokumba ma jo Kenya luwo bang'e ne en Raila Amolo Odinga. Omiyo kanyo otho to owe jo Kenya e position ma jo Kenya kia ni gia chieng' ne wadhi kure. Ineno ka jo Kenya ywak ni chieng' ne wadhi kure. Emomiyo nya nyiso ji osiepna monyo penja mokanda sani to wuoth madhi Opoda gine Kang'o ka Jaramogi ni. En ok orum, tanyise ni wuodhni kore kochakore nikech kacha mana kaka Dr. Nyikal to gi Obuya mosiepna Kennedy owacho, chairman Obuya, en ni kacha nyo waiko juok mar piny. Kacha nyo waiko jatelo ma ji pod biro bidhiga mondo one ni ei, mae kama noikie Raila Amolo Odinga, to mae kama oikie juok piny. Kanyo e kama ji pod biro dhiye ma kidwaro siasa tidhi yude inspiration, idhi dware juogi. Kanyo e kama pod wabiro dhiye ni kwadwa lemo ne piny to walemo ne juogi mane Nyasaye omiyo Raila Amolo Odinga mondo omak piny mondo onyiswa direction. So gima adwa nyisi en ni gima Kenya oluso ok apar ni wase understand. But amor ni ka nyo gini otimore to ker mar Kenya nyo oriwo jo Kenya. Seche ma kamagi lweny nyaga wuok ma ji gore ma ji hinyre ka ji ywago jatelo motho ma ji tho mang'eny. To ker nyo oriwo jo Kenya moketo ne jo Kenya the state funeral ma okelo all the instruments mag the state including the military to nyiso ni ok waik dhano adhana to waiko dhano mo represent kama waaye to gi kama onego wadhiye. To state funeral no mokwongo nyo pass message ne joluo nikech mana kaka the now leader manyien mar ODM nyo wacho ni gima kamano pok notimore ga thurwa. But at the same time gino nyo pass message ma sirikal mar Kenya kotelnegi gi ker Ker William Ruto nyiso oganda maluo no oganda maluo waywak kaka jo Kenya but waneno kuywak ahinya to wanyisou ni wan kaka sirikal mar Kenya wan kaka jo Kenya wanenou warwakou wabiro tiyo kodu kendo Kenya o recognize u. Gimomiyo awacho ma katieko en ni ing'eyo ni police military over the years osega represent gima kisungu wacho ni subjugation for jothurwa ni en gima ni thirogo jothurwa migogo jothurwa minegogo jothurwa to for the first time jaluo nyo neno ka military mar Kenya obiro salute ne jatendgi sama giiko jatendgi to kendo biro salute ne jopiny so wagone ker erokamano. Thank you. Erokamano ahinya mar rapar makare mar Raila Amolo Odinga. Iwacho ni gi thuolono wadarango kamachielo. Iwacho ni ka indiko historia mar piny Kenya kata e weche mag siasa kama gisebedo kae achiel kachiel. E thuoloni ang'e ni onego warangi ka waloko tanga kowuok e mag jopiny mosebedo ka ywago Raila Amolo Odinga mar mondo mi warang ane duond bura mar ODM. Sigana ni olosnwa kaka kod jafwambo wadwa Cynthia.